aparo ni jathum masani koro nego bed ni ji ng'iyo ahinya nikech en jathum ma Odhisto to masani nego bed ni koro ji ng'iyo. Ok ane jathum moro. Iwuo marach. Iwuo marach. Bwana koro kochako interview ni tisang'awe maka gimoro. Pok ang'awe. Awacha diera. Ok ine jathum moro? Kwani LTN kadunga diera. Jathum moro to zi. Mande iko pok aneno. Ok ine majalamo. Nga. De majalamo. De kata ema nokia. Mama ya. Inyalo gine. An Odhisto to masani wang'eyo. Ok ing'e presenta. Inda. Koso kuma Odhisto to nitiere presenta ni jaoluwer. Mano pok awacho. Iketo wacha dhoga. Awacho chani. Okay. Nitie jothumbe moko ma be timo maber. Lakini Odhisto koro timo maber zaidi. Wan gi jothum ma timo maber. Kabila miluongo go. Lakini Odhisto koro time maber zaidi. Manyiso ni sani kopo ni okaw trophy mar kingship. Wachne me ng'ata chele wangla ka. Kingship yo man. Ng'eni fans opogore. Wacho ni ng'ama koro tele wangla ka yawa. Gima dhi yot. Ineno. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakora moge machiegni kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile ng'e maber ni my #1 online channel ma bende ochung'e okang' manyime mar kelo ni gik mopogore matimore e piny kaluo. Ng'ata mapok neno e LTN ko jathum manok jathum. Ko ja business manonge. Gigi chakore LTN kadhi mbele. Omiyo kawuono wan ka indi gi manager machielo. The other time ne wan godire manager ma bende no wuoyo kaja chendo en manager mar Elisha Toto. Kawuono wan gi manager mar Odhisto Toto. Koro weri gi Elisha Toto. Koro wan gi Odhisto Toto wuoda jigo. Wan ka endi wadwa winje neni to chalo nade. Meanwhile pod wan Game Changers Lounge Lucky Sama ma bendi koni ni mete gimoro mora ber ka endi koponi ati dwaro kuminyalo yue maber mokalo tibiro Game Changers Lounge Lucky Sama. Luongano mari nacho mari chieno jamone mbele chiene mineno mbele miyoko kata mari dhako ngude nigi chake kore kubnareyo to pod chwako sitirungi. It is all about white with a touch of gold mega launch. Mana kaka winji hundwe jamondo kinyisira wende gi wende machie oganda. Awiko hundwe koma koreka nyakla kod lore band. Dimondo kod album manyien. Hawi biro mos extended play. Ngeso tarika parga uchiel. Dwe mara parga chiel. Egesa East Villa behind Omoja One Market. On the podium, Odongo Swag, Okoth Jarapogi, Omondi MC Ngoe, Omondi Wudombei, Roy Thanda, kod Steve Jana.
Budho idhi chwak maliet kapas, kata siovo marinash, dhiang' radida, otamo wang' mogo kod Uncle Sam, nyaka macha tonga. Regular shillings 500, VIP shillings 1000. Rwak lawi marachar maler kapamba, kaito ituone ndadhu mar mula. Warume Gesa East Villa chon time. Ma, kikbai, oteni okelni kod LTN, Luo Trending Nation, kama mopandi inyenyo elela. Pole tu muziki Nyakораmogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny, obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kik ibed gi kiondko moro amora, nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Nyakораmogi wasedonjo kaendi iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kako wuoyo no endo an gi jabatha ka mabende wendo marwa aineno kako gine kanyo endo. Baba kisetieko gi Black Label to waketo chien koni. Weketo Black Label mbele. Ma ingeni luongo ni Musa Mezenga. Koro ma Mezenga. We atiek gi Mezenga mara choth. Mos jo piny sama loso Mezenga. Gas to enango wasedonjo ka ma iluongo ni Musa Mezenga M. No wacho ni Mezenga no tiende ni en gimo mako tumuchi ni tu. Be. Kwa mkamaro. Wade. Sane imako Odhis Toto. Ure jigo jabondo. Dua muoch. Fundi osomo manshon. Odhiambo gedo. Nitie wende moro mowero ne. Machige ni juoge no kubirumo sane. Odhiambo tugo nduma na ure jigo. Bwana Thumbe mono gol ndalo chapano Odhis ne chandore sana. Kineno Thumbe. No, ma dwoko ni gima adier kabisa. Ja Thum maonge ngima malongo. Onge gimo cham maler. Dak ne chandore. Bwana ngano go Thum. Nikech ingeno odhi e studio gi feelings. Ito maure jigo jakongo. Jabondo yai. Oh. Nigil bis manyocha geno ne me. Nigino mera mokalo. To kendo mera kawuotho. Doka parudi katel. Adwani sani koro imos jopiny. Igeni ane makelo ni gini. E kinde mang'eny iyudo ni jothum kokau kaka managers. Okay. Tok wang'eyo mana samuchwanyore kiwinjo ni that person is not allowed to do any transaction on behalf of this band. Is not allowed to do any transaction. Kon jopiny ni sani un kanyakla gi Odhis Toto wuoda ji. En mana kamano ba ka kisewacho no. Sani watiyo gi jathum maduong' e ground ka iluongo ni Odhis Toto wuoda jigo jabondo. Ema sani watemo odhiro go tich nikech ong'ama talented, ong'ama piny ong'eyo from then to now. Aparo ni jathum masani koro nego bed ni ji ng'iyo ahinya nikech en jathum ma Odhis Toto masani nego bed ni koro ji ng'iyo. Okane jathum moro. Iwuo mara. Iwuo mara. Bwana kore ko chako interview ni tisangawe maka gimoro. Poka ngawe. Awacha diera ka. Okene jathum moro. Kwani LTN kadunga diera. Jathum moro to Z. Mande iko poka na. Okene majalamo. Nga. Dem majalamo. Dekatema no kia. Manga ya. Inyalo gine anu Odhis Toto masani wang'eyo. Okinge presenter. Inda. Koso kuma Odhis Toto nitiere presenter jaolwer. Mano poka wacho, iketo wacha doga. Wacha chani, okay. Nitie jothumbe moko mabe timo maber, lakini Odhis Toto koro timo maber zaidi. Wan gi jothumo matimo maber. Kabila miluongo go, lakini Odhis Toto koro time maber zaidi. Manyiso ni sani kopo ni okaw trophy mar kingship. Wachne me ng'ata chele wangla ka.
kingship yo man ngeni fans opogore Ang'wecho ni hanga makuro tele wangla ka yawa. Gima di yut. Ineno. We mi gini. Ng'ato ka ng'ato telo ne mana fans mage. Okay. Ok anyalo wacho ni Omari Nash e king to Omari Nash watiyo go tich machalo. Ngiso ni karone ga wene, karone ga support nikech otime maber moloya. Koro an be atima kiwango na Ruadhi e mipako. Okay, gima kamano. Neno ya jawa kai jika nitie ng'ama ka wer tino ko ing'e ni mano to ng'ane. Nikech ng'e sauti ne. Ngiso ni sauti ne opogore gi sauti na to opogore gi sauti ng'ama chielo cha. Koro kanya de wawero sauti achielo wate to wanyalo keto kingship. Lakini kata kingship miwacho gano onge kaka moro. Kona ka kuromo godhis. Mondo ka kinyu ketho ruta ng'e gima nyalo wacho. Idhi duongo dhoti kone ne jatelo. Isebiro Nairobi ka. Koro an gi beche moko auchiel. Adona pang ni. Kare beche go isekawe deposit te. Koro iketo manu dhis ka enu tiego. Ere kaka igidi. Wuoda jego ong'ama ng'eyo from chon. To en achiel kuom jothum manyalo wacho ni mabedo ang'eyo ga to mabe ni talented. Tie group moro ma wantie moriwo jothumbe mang'eny. Gi managers gi promoters moko. Koro kanyo kana neno ka obiro Nairobi. Aparo ni kanye makoro na approach to apimo ne ideas maga nikech na winjo ideas mabe neno go. Ta neno ni ng'ani wanyalo tiyo go nikech aparo ni ng'eyo ka wende papka ta setiyo ga kamoro to ng'ami tiyo go ahero ga wacho wach moro ahinya ni watiyo kode ok jatenda. Ng'ami tiyo go en ng'ama kiuso kombeni to en mari ine manyaki uso kombeni zaidi anto kora bro mana konyi uso kombeni no ok ng'ama ine mi uso kombe ti yu achien kora ne mira donji ausi to this to na yudo ko ng'ama ber no push brand mare kombe yani ong'ama oriere gi thum mong'e ni mae gima wachamo ok en ng'ato moro ma samoro nya pango shoka moro ogoni bungu okun ni shono kodwar kata samoro ne ntiere chwanyruok mong'e chwanyruok moro nyaka bedie chwanyruok moro mathin samoro deposit jomoko nusekawo oringo wesho en obiro tiyo botiek tich ka wach moro nitie to obiro loso bang'e koro naneno ka nahere to agreement moro be naneno ko crach wacho ni we koro watiare Eyo angla kaendi iwacho ni managers mang'eny gin jopang tich. In gi strategy mane kaka manager koso ena kaka wacho ni gin jomany tich e club waluongo gi ni agents. Yani masani koro an go this would ajego inyalo miya ka tich adek. Ana man koro an go this would ajego inyalo miya tich ang'wen. Ana aluongo gi ni joter bana. Ai bwana iwone joga mara yawa. When not good no. If no ibro miya we have to know. Ibro miya we nitie confusion moro between ng'ama tero bana gi manager. Bwana iluongo managers ni joter bana. Kawacha kawana. Awacha. Ing'e management ka aparo ni manyo tich no nase wache ga interview machielo bi achaka nuoni ni aparo ni management mane last step mar management tero bana gi manyo tich ba ok awuondi makoro jowete ni modong joter bana ok aluongo nyinga nitie managers madongo mabe aluoro mabe others I'm looking up to iko hapa nitie joma timo maber e ground kae iyudo ni ng'ato nomako jathum from maybe 5 years ago to pod en gi jamano nyaka sani to gitiyo maber mano ng'ama nyaka respect neno to nitiere jomoko mabe within a span of few years se luoro koro jogo nitie to me as a manager to kika tiyo go Tisto to wuoda jiga paro ni Tisto to mokwongo en ng'ama usore kata ka donjo game changer ka tarado gi manager maka tang'ise ni ba to nang'o ane matinda tiyo go Tisto to aparo ni tich ok nya baga mano koro
okanya wacho ni an manager nikech mano no, but koro ntiere gik mang'eny manyaka donje kaka team management team mare. Gima penjo podo kedwoka to ang' na diye kona mi konwa. Penjare. Wan jok matindo wasebedo kwa keto blames e jok mantiere industry monotelo. Koro in sani kaka Gen Z ma in kore ke donjo ing'ama yang changes mono wadwaro ka koro wanyalo yudi koro kwan gi Pius Omudho koro kwan gi Kokomo Victor wacho ni mago jok madongo bwana gitiek gi soe wan gi jok ma koro donjo kaka in gin changes mage mwanene Ohangla nikech Ohangla generally tingene nying rach makata in kitie tingene nying rach wan jochode okwaerore waero mana Saliel kineno kudhiso yie biro gocho no Saliel umari otho awapongo egeza to ka utima chwani koro men gi tuo kaka sane cha to wagocho ne kombe in kaka manager madonjo kona transformation miwacho ni an adwa donjo ka gik mokwongo monego beni waloko gin gima chalo kama iwinjo mondo kik wabede e stories moko machon ka to jok mwanyalo siemo wangi ka un to koro un ka ng'eni koro in ok in Ben Chike ng'e Ben Chike en jaduong' ok anya dhawone in kaka Musa Misinga penjo no ber to changes tanyalo kelo mang'eny achiel en ma owachi ni chon cha chopo kata ne chop kata kama Prince Inda nitie weri kama goche ni koro samoro idwa manye mondo bed kod piny wach kata kaka upcoming mondo mi kata advice moro ne tek samoro be joka kane wuone ji marach neno ne tek lakini sani aparo ni manager kaka an kata kigocho na ni dwaro dhi sabro mana penji ni ba idwaro dhi se yo mane ana dwaro kata ni wakonyre yo collab moro ana bro luongi ni biare ta kuonga winji to ka winjo ka pachi liuta neno ka talent be in go atili mana artist kidwaro collab kode be ugola whether ni segolo kata ne podi as long as ni aneno ni ngama potential nyalo dhi to ateri mara ariyo blame no ukete kuom managers ahinya to kata kuom artist to ken shida no nitire kuom upcoming mamanyo jo thumbe madongo no yudo ni omanyo jathum samoro omanyo kaka jathum maduong' sani kaka this toto upcoming moro manye to kiwinjo paro ma en go does not make sense kata ok nyakelo mogo okawuo marach ngeni kawuono wan kodi mesa ni bwana nyaka konwa dieri paro mane ma upcoming nyalo biro go mi reject ok wacho ni kaka upcoming like kaka an sane anyalo koni gi mangato nyalo manya ma gine ma wachwanyre kode Omari anene yawa wachane samoro ine interview wachane wan kae ndi jedek me wanyiero shwali haiwezi Omari manuin gochna ne sani agocho ni ne sani nade nikech wan ge protocol Omari mang'ane yana gomo na wuo kodi but aonge ge credit yo machalo kama ok manyawa kwanyalo loso machalo kama no hino koro imbi wacho ni example chiel ng'ato nyalo gocho ni hello to enang'o ani luonga ni jama ma wuod ka kure an wuod wagoso bas to na dwaro ni odhis to konya to idwano konyi nade ni ana werga kenda werga mameta ahinya to ipng'ise ni ona link ni mar YouTube ani pokagolo lakini anya werni to ipenje ni sama uwe kodi ni in kanye an nyakach ngeno this to bedo best Nairobi ing'ise ni aka in nyakach nyakach to dwa bor ok dang' aluongi gi sani ka wayudo show moro moriwo wakono namba ni an go wabro tudore kan kono kiling ineno mana Facebook jogo be ok dwa konyo ji jogo wuone ji marach do ng'ano nyocha kony ka to kokonya koro moko does not make sense right nitiere gimoro ma bende osebedo ka bago wa thom kae ende Misinga and akia ni in kore dwa temenade jathum gi welo jathum nyaka ng'ama obiro miele ywakne ne welo koro ine ma koro ine dokede ni nitie gima interview moro kata na winjo ka ni sama in jathum ni mane jathum gi band ne kata gi manyo tich ngimane ma private ok idwa donje but that is very wrong jathum
is a brand. Jama mi manage ni nyaka ing'e ni jama ni to en ang'o. En jaode, nyithindo to en ang'o. Kiseng'eyo kamano, to nitie gimiluongo ni self discipline. Gino nyaka bed ne jo band, awach ni jo band te from jatendi. Jamnazi, ane interview seche kaga romo pile to kibi kori gocho ka ane tich. Ane interview. Nyaka ing'e tiwuo kode chon. Neno. Sama wadhi kacha watiyo. Sama wabiro kata game changer ka watiyo. Wendo moro nyamori mano kricho. Lakini at the time wane tich yeah, kare gini na diri. Koni wendo moro nyamoro jatelo mano krach. No. Kamili ya koda no to isno. No. Wendo moro nyamoro jatelo. Krach. Nuona kanyo. Okra? Wendo moro nyamoro. Okay, krach. But you must limit yourself. Ni jikik ng'ei ni mizingani to en ong'ama kama koro ng'ato nyaluo ing'eni kata kone jathum ne ya kon gima na wongo wacho ayie ni papi elach to time gi luor koro kone jathum ne ya papa yie ni goyo kaka manager goye mana gi luor okay kama dongo chini ng'ato kik ing'e ni koro ng'ane chalo kama okay kamano sama wacho ni nyaka bed ng'amo luoro ji kata ng'amo luoro fans mag nikech ineno welo mabe obiro mieligo iyudo ni fans moro obiro samoro ng'ama no obiro kode to nosemer obleki wendo dong sama jatendi osechako dhi kama e kiny jama chok dhi duogo mieli koro you must look as a manager nyaka ing'i both music gi life ma jatendi odake ngiso ni otich matek nikech control both control nyaka band bi makanyo nitie jo madongo moloi tidwaga ni chike to duong ni samoro no donje ground 2000 ni samoro 2000 in class 4 yani mano chako go e piano tingi ni nyaka control jama ni respect moko dhi feel ni ya ni ichae iduoke marach kata nango nyaka ngeni oluor tendi tin be luor kore ungeni aka warade ti joma koro kinya donje life margi ahinya to koro gin kaka band members lakini jatendi to nyaka ng'i ni sama wuok kodi ni en kani manyiso ni wendo jatelo to nyaka ng'e macha to wendo jatelo makata kine jatelo to nyaka ng'e weri gi jaode wendo mane welo mobiro ng'eni welo mabiro go ng'eni sama biro the most baba Edward ringa mbele na jatelo to nigi jaode to jaode mostly joute watoko okwa bige bando waga ronge jom bi in fact mabende proposal moro no wuok ni kaka sani pastors golo poster gi chiege ng'e iwinja aneno kamiria kola wadwari sani bende jawa bi ogol kamano ko Mario golo ni ati perform game changer to Mrs ni ng'e akiri yura koro Mrs to Mrs wange gani mostly gidonge ot koro wendo ing'e gimomiyo gidong' e ot be isega penjori ni ang'o momiyo gidong' e ot konwa ine makori manejo isega penjori nikech wadhi e tich ineno kaka in biro ka dong' Mrs ni odong' e ot koro ma tich kaka tije moko en mana ni koro en tije entertainment ma Mrs moro yudore mano tine miwa yeah okay nyaka ni donje period masane idonji ko this nyaka koro sane gin gik mage mabende kata projects mage misekao kaka manager miwache ni wasetimo ma nikech ng'eni nyaka ni donji nitie jomoko ma pod kia ni this to ni Nairobi ang'o misetimo so far madang konwa ni nyaka ni donji kata eno nyalo attest ni jamani nyaka ni donji ma wasetimo e buoye ma watime buoye mabe watime boy okay nyaka na donji okaparka is a very long time taparo ni the first step as a manager nyaki kuongi woli elela ni bwana ane masani ibikate LTN ka an go jode wojo ndewa gine ma is a senator aspirant ane doge mcheja ka ine doge mchenja wan gi malo ratego wanaona wagarika aya park
Mano is iluongo ne senator Homa Bay County aspirant. Iluongo no Jode Wojo Ndhewa jandhewa moro moro mawinja manu wuodu kendo bang' ma wan kode table oningo be ni upenje gik moningo be ni utimo nu kaka Homa Bay County. Iluongo ni Chris Ojode. Wadhi mbele. Sani pod we politics matin pod wani ajawa. Okay, apparently the first step sama i-manage ng'ato mondo yan biro ikele lela mondo ji ong'e ni inte masani mako Germany. Maka gineno ng'ama opogore ko biro kawo deposit samoro nena ng'wech 1 hour. Koro apparently is a first step mondo mi koro akete lera nikech pok watiyo for long. Anyalo wacho ni we are just starting. In fact apani ng'amusi kelonwa ga manager koro en mana second person. Ng'ama nokuongo kelonwa ne en Papati. To Papati ka nokelonwa takeno tiko mana 1 week to gisepogore mara peny ni werego mara ariyo sani endi en mana in. Okay, koro ikele iwache lela ni ng'at moro moro madwa kawo deposit mar this to kopogore gi in. Kopogore gi an go this owuon mano ng'ama koro wakia. Nikech mano ng'eyo this to ne. Mano ng'eyo ng'ama ne otimo go biashara. Mar ariyo nitie wende mo wasegolo ariyo wan gi new release video gi audio wadhi nyiso ji mondo wadhi luongo jatenda kabisa jateli wuotho go jatela wuotho go en gari oko kanyo. Okay. Anga luonge mondo mi waket wende galela. Koro is just anyalo wacho ni we are just starting. So is a good thing. Sama uchako gimoro to ji ng'eyo lela ni koro to wachake. Mondo mi imiyo ji tich mayot. Okutim gik moko e bungu koni ubiro LTN samu chwanyoru ubiro kuchako. Jatelo bede VIP. Kanyo jogo dhi tuomo long yao. Bede VIP jatelo iyue mos. Kori wacho ni ok idwa ni ati ubi e social media kuse poguru. Okadwa ni kama that person is no longer allowed to do any transaction. Katan kamano mar ariyo ng'eni asebedo manager ground ka okachako ka koro jomoko be ng'eni apart from joma achopone gi achiel kachiel nitie joma gochona ka kwayo tich ne ng'ama samoro no wawetiyo kata 2 years ago giweni pod an kuro samoro ng'ato ne en gi ba Nairobi ka odhi oyawe nyaka en koro samoro ndalono natiyo kata gi jathum mopogore koro weni jathum no pod an go en mana ni koro ka gine laka to ng'eni ng'ano to tinde onge kanyo tinde otiyo gi ng'anyo. Odhis Toto ne en ng'ama noseng'awo brand ne mochopo malo kocha. Lakini ukinya pimo kumono brand ne chanitie gi sani. Is it true? No, it's not true. Ere kaka idwa maintain brand no? En malo kacha. En malo kacha. Makopo ni ati sani ni Odhis Toto ogore piny to yine mwabiro iri ke jathum osewere lweti. En kamano to akiana ng'umiyo ji nigi na wengi malo ngi kamera bwana manga verano ke kamera idwari yambo ke kamera okadwa riambo ineno ba nitie narrative moro ni jathum samoro ne en kamoro to sani en iwacho ni ne en ga malo to sani orumo we wacho ba kamera adwa ni wacho gima giwacho ga mokwongo wa agree ni jathum tok nyarumo. Okay. Wa agree ni jathum especially wende mo Odhis Toto ndiko gin wende ma kata kiwinjo awino sani en wer minyamielo. Lor kabambe wibiro ga e interview yao. Mokwongo wa agree ni jathum tok nyarumo. Odhis Toto ok nyarumo. Mar ariyo aparo ni nyalo bedo nikech Odhis ng'eno osebedo en jathum osebedo ni nosebiro Nairobi ndalo moro chako dok Kisumu to nobedo best Kisumu ahinya gi Bondo makidhi kocha to pod en sawa en mana samoro jo Nairobi nokong'iyo kode nikech nokogoch koni ahinya but wende gi to negi mielo. Mondi udisikiza tune mar lweny mare mogo kod Feni Oyugi D-Star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash. To set lweny mare by Feni Oyugi as you skiza tune dial star 812 star 784 hash.
Podcastni osirni kod LTN, Luo Trending Nation. Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs manigi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Erokamano nyakora mogi ne wan break kanyo matin bende kanyo no endo ni neno ka wan gi ng'ikni moro matin e gik molos gi lwet dhano ng'eni samoro jatimre kamano. Pod wan ka endi Game Changers laki sama neno ka osiepe na oluora kama serious. Wan ka endi go tiaro iluongo no tiaro wuod Orongo. Na luonge kacha no tiaro wuod Orongo dwa lawa seriously. Iluongo no tiaro wuod Orongo. Owacho no mari kawuono gimoro madho ni e wiya. Omiyo koponi neno kamadho gimoro amora mano ng'ene otiaro wuod Orongo. Jama ma peso kono ni kik orwak long en mana gi siruaru. Iwinjo. Kore ka wan ka gi Beryl Nyajangoma, iluongo ni Beryl Nyajangoma. Aberi tin to ler, chien ber ji wuoye. En owacho ni bwana gi muchamo lunch mano mar kawuono to kendo one safe. Apani iyudo ka wuoyo kata gi ngufu moro matin kanyo no endo. Ojode wuod Ndhiwa bose donjo ka ang' no unene e episode mabiro next kanyo no endo mani luongo ni koro Senator aspirant, jok mabende dwa koro ni oloko mabe jok matindo to kawo piny. Emomiyo ber na kaneno ka wan ka indi gi manager mabende tin wadwa ni gikonwa ni transformation mane magitimo. In kijana man kanyo no endo tafadhali jituma. Samu mari umako microphone umari kijana matin ma inyalo wuoyo godo endo. Bathe koni wang'iyo ka jothum wayudo ka manager en kijana matin ma wang'iyo politics kachacha endo wayudo ka wan go Jode wuod Ndhiwa idanu gimoro machalo kamano no endo. Ing'a matin in mako kanye ka in dala, in Nairobi, in Mombasa. Wadwaro representative achiel mar kijende kata koponi maka kor okadwa na wuoch mara. Ninge gimaro wacho dongi. Kikawubra. Ne jatelo moro gwenwa taya. Sama bende ne ipod wan manu this to ka endi kasto ne wang'iyo strategies moko ma bende imbe koro inyalo tiyo go kanyo no endo. Ne wan kuma ni konowa ne odhis sani kata king'iyo dala kocha cha endo pod en top. Nairobi koni ma samoro jomoko nyalo wacho nikech ne poko marore ahinya Nairobi. Okay, anyalo wacho kamano, lakini be kata Nairobi kantie jomoko king'iyo wer kaka Quinta en wer manodhi. To en wer mabe nonde. Quinta Nyabondo. Koso nen Quinta Nyakisumu. Quinta Nyakisumu, okay. Ne wer mondike e yo maber maparo ni en wer makata 50 years from today. En wer makiketo tiwacho ni mano kinde wago mari. Ndalo no mkata microphone koro kinyama. When I'm waiting for those days makura ti ambe bedo consulted. Wana jatelo. Lipi se penjo jedwongo mari. Penjo mizinga nikaji. Okay. Koro aparo ni siri maduong' e thumka ne mane ndiko. Onge ga gimoro ni dhi malo ni duogo piny mana ni pressure nyawuok ka gi kacha makionge management maber inya paro ni samoro irumo lakini onge ga rumo nyayudo ni tie jethum moro no golo samoro en kata album launch no time 5 years ago to album launch achiel no emochamo nyaka sani omedo mana thum achiel to chiema bende no kata kogocho to ji pong to ken kata ni pete moro kata na gulu moro siri ni mane ndiko ka kake ndike maber e kake nyalo chame follow mane pete ni mane pete kake ndike maber e kake chame follow kake chame yani gima neno ka kako this to ndiko ga ji mang'eny ari relate kode fundi osomo mason giri oken kende mosomo gini jo mang'eny neno matek ground ka koro yudo ni kindiko gima ji relate go
to inyalo chamo thumno for long. To kingo nyiso ka nigo ka bal kendi whatever 2 days to ngomo rumo chako ni lawi kiana oken kamano. King'iyo politics we watigi ng'ama koro ne kama chiegni kata gi president Maura Ruto kopo ni ng'iyo jok moluoro ojode wuod Ndhewa idhi yudo ka ngima gi ochenji nyaka wach ni ng'ane nyaka nyocha chak wuotho gi ng'ane ngima ni ochenji jok ma wuotho gi Ruto sani ngima gi ochenji un kaka jwajawa jok ma wuotho go ngima gi ok change en in manager gi jatendi mwaneno kuidho iwinjo kopo ni ng'iyo jothumbe maber ng'e jathum ng'e chak gi Prince Indah dhi e jogite ng'amodak e ngima minyalo wacho ni bwana ng'ane mong'o ngima en gi manager ginyalo afford gari onyalo afford kona ni ang'o mutimo mar chenjo ngima jogi nikech gimbe gi depend kuomu en ang'o mitimo ne jaongeng'o nikech jaongeng'o is very important e band ang'o miyo mostly waneno ka en manager to gi jatelo dako chale gi politics mabi wacho ni kaka ana I can say it proudly here ano kaja politics but usiepena ni politics iwijo ko ojode wacho ni LTN kanyo en ang'o mwanyalo time ni bwana wadwaro mic akari dong wanyalo neno kakwa te Atimo. in kona Inano mari kantiere jo monego benyo dak maber kabisa e band ka kin jo band exactly en mana ni shida bire kamora achiel samoro yudo ni kikiriambe we kuguru yogo imiyo ka pesa maber omari winji kai ndalo ni cha opogore gi sani ang'eyo ndalo manine ajawo weri gi cha sani mako microphone ground gi ko asechenjo ineno gi wangi ineno gi wangi gi tinde ok watigo ineno naka kodhi gi tinde onge mia namba dicha ket ni transport mago tinde onge jogo itero maber mar ariyo to gitero maber to wan ga yieta manyocha tiyo kaka Catalanta be in fact en ka ayieta ng'e maler Kayeta gosimu no nadwa luonge ka mondo prove nwa ni jogi chulo maber bwana jogi chulo maber asa manager anya kaka ng'ama chulo ka jogo samoro anyalo wacho ni let me give you an example sama imiyo ja piano kata 3,000 mano pesa maber by the way mano pesa maber kabisa per night timiye wawach ni nikech mondo mi chop ni chulo ja piano 3,000 mano weekend tiyo didek di ng'wen wawach ni 3,000 didek that is 9,000 per week to jogi nitiere wago kwano no kodi nitiere od band majamani 3,000 ni ang'o wuok to riego ot band ngiso ni eno ko chulo ot samoro unless ni koro owero bedo independent ngiso ni ng'ani ni 9,000 ka golo mana matin mar chiemo ot modake no ine michulo Luno ka ng'ani ok idhi go marach en koro samoro management mar pesa no ja piano ema beti chule maber ok ja piano wach na jongeng ema okay. Natiyo gi jongeng jabul moywa okay kata jogo let's say we wamigi fraternity twang'e gi maringe ground ka wach ni samoro ni luongo jongeng'o imiyo siling 700 nen for example ami example ndiye jo mimi 1,500 kanyo nitie jo macho jongeng' imiyo 700 jongeng'o miyo 700 to in gi tije ariyo for example that is 1,400 jamani ipango ne ot chiemo ni odno neno the sad thing mapen gani imiye 700 to 700 no dong kamugo ochena odong mana gi 50 modhi got mabe samoro kwayo fans koro shida moko ntiere yudo ni imiye kutieko tich saa 9 obet oluongo e counter gilis moko pesa nango weka imiyo ng'ane 700 yes inu chuli pesa di lure kapok wachopo ka wawacho ni mi 30 wawachi ni 120 mi 20 imiyo ng'ane 700 band kan gi jo chiko kiko will ni jatelo bi ojode no biro kacho yuko ne jamna omiya bich moro so fuko ng'eni moyuknu chama chadhiga direct machacha e fuko machacha ineno macha kata show wang anase gocho gi joangla ng'ato miye 20 stage to show wang iko ni neno kaka chap ingeni oyudo pesa mane rom gi manomiye kech no luongo gi 20 to nikech nu ng'ado gate kendu koro ne iwacho ni
show wang. But nitinga mafan ni bwana okomi ni ati wer mamit like en wer era gi chunye iwinjo wacho na ero ngani omi 20 podi luongo ji ni bin uneno kaka ne chalo un ga gi hata die mano ne chon tinde ok sani upogo mano ne chon show wang to mi 20 na squeezy gigo one especially okanya uwe band jomoko ana uwe bandwa bandwa kwa dhi marach one sawa mimi poka bentija bando mose yuakadie jaba pok yudo chance mar LTN bwana namba ni LTN kanyo bwana ngamoni biro ti wacha dier je ni wuonda oka wuondi o mai I'm telling the truth ni koro unu chudo maber tigeni ko kuchudo kai magibiro duoge uroche ne msengariambo wali maber gi jogo to be ngeni tich ka aparo ni nise bede ground ni inge gi maen anta nge koro angeja inge gi maen to blame kikibet kama kaka management kata mara jatelo ngeni samore no kaka iyudo ni samoro jatendi oriwo tije kata dek ana wuona riwo tije kata dek neno koro iyudo ni samoro kata wan ka nitie pes moko mawuok konde moko en man koro iyudo ni samoro jo band gi poko invest konde machielo koro samoro kiringo kata gi gari moro giwe mana ni pesa no wuok e banda pesa en pesa mowuok konde mopogore kawuono ke yudo jathum man mar stable en gi pesa ne en gi gari gimoro moro en go owacho ni en koro chuli in manya tich to biro chuli koro kaka yudo tich to mi commission lakini kata ka yudo to chuli en gi dawo moro matin what is your take on that in go this tigeni udwa manyo mondo ucham ngacha to nigi momi wacha ni bwana nigi promoter na moro chula ga koro ina biro chuli ga 5k per month abiro chuli ga 10k per month but tich be ka yudo to chamo commission koro ana onge ga shida go gari man go sani en gacha maradek gari maradek inga man gi mtoka ok buoga an tire gi pesa ok nya buoga go nikech angeni as long as ni onge kama wanyalo dhi ingeni otisi nyangiyo ni bright mbele ka unyalo chamo mangeny bu med gik moko mangeny ta wewe alok wewe alok gini wado no winji maler ngamono rwako mizenga angadi mzara okinya rwako ka gino chiko piny oteng lwete mogo koro ineno ba unyalo bedo ni en gi pesa sani gi kawuono ni to ka uonge strategy maler ingeni pesa moyud eyo ma okingeni uonge strategy yani en gimo kinyanuoyo geno tricky sana at least atim gimoro go this to mangeni ngani na nyono go kata makata ka wapodho tanyalo duoga chaka nyon kaka ne wanyono koro ini dwa luonga sana nikech en gi pesa nyamia kacha steps ma to ka walwar ni thup akia kata ni pesa go ni yudo gi nango akia kata kama bro dhi nyono kodi neno koro nitie gik moko moko buoga as per now all right momio ni kama ko ngato tanang'io talent ni no komondi kase neno ka wadhi chunya be juoga be oseyie ni bwana ng'ani wadhi go to wadhi adhi amagi makethore onge right ng'ama peking inyayudo ng'ama nigi pesa ne be ok winj wach kata ng'ise ni jatelo watim kama openji ni ang'o mana onge go kibire band ne koro yudo ni chike tek neno nikech as a manager nitie gima jathum dwaro to samoro in ise analyze gino ise ng'iyo mbele as a manager nyaka ibed ng'ama nyang'iyo kata 3 years ago 3 years ahead ise neno ni gini dhi nyowa kama tikwera ni ba ma to ok nyalre neno tiyudo ni samoro en mane modwa timo koro nyalo donjo kamoro mabe inyalo winje matek nikech manager en ng'ama wiye sharp kendo ing'iyo gik matimore inyalo neno kata mana gik madhi timore 5 years ahead benitiere update makalia jawa kaka ng'ama sharp update okonego kali lakini okawacho ni ok nyakali machiegni chien ka echa endo nwaneno ka utima chwani mama gi tuo kata sane onge jajawa mono chope in kaka manager no kinya golo this wache ni dhoni no koketo e poster but wadhi nikech chopo mar jathum is very important mistake notimore e gichacha to eni samoro kik waketa ne blames ne jothumbe samoro wang'i mistakes manotimore nyaka waket blames mistake nochakore kuomi kaka noluongi gotima chwani mabe ni explain before to gikisichope ground kusenyio kitamba mabuora koro
mistake no chakore ka. Ineno kaka no luongi. Jothumbe no luongo kacha cha madongo ma ok inyal luongo gi luongo. Samoro yudo ni joma no luongo gin jok manok ong'iyogo. For example kaka no luongi I can tell ni Otima Chwani no ken ng'ama no ng'iyoga ahinya. No luongi aluonga. No luonga luonga. No, an mo luonga mogik okona ne. Kech an pokna an abedo ga gi shida ok ni ok obed gi shite. Pokna luongo garambe. I have friends. Iwinjo awacho ni an go jode wuojo ndhewa. An gi so and so an gi yugi okay osiepe gin jok moko makwanre by the way an osiepe na ten gipongo mana gi kijiko koro wacho ni ojode an go kaindi ako kwano kode kasa ako kwano gi yugi achaka ako kwano gi osiepe na be ojok mana ruma koro kase keto gi kama ewinjo takono gi what is there to aneno ka kwatimo koro okang'iyo ga ni ati waluongo ji kama nkech ok gitimre ga gin gik mafel koro no ka support wach mar egesa ni to kone ajoga se wuoyo go mo oyiena koro alak mana MC abro chule pesa di takoni jogo te chulo pesa di ni ok achulo ge akare an dang ok chula kech wachiwo support achiwo support koro no mistake no timore kanyo nikech Otima Chwani an ang'e mana chieng'no. Ineno makare ing'e LTN to ok ni yo marach ineno samoro osebedo ka gocho lakini ajawa masedhiegi to pok arado ga kode ineno samoro nyadhi kata mana ajawa moro jo makie Otima Chwani min gi pod tuo manyuru interview mon watimo ne cha namba ne kanyo orne uru gimoro yawa nudhi ogocho ne kombe gi suna egesa Otim ngane managers mono ningo be ni keto jothumbe ge noko kelo e kiae. No ok gocho na. To kata no gocho na. Maka wuono kata kopo ni ati neno ka athoto ka gocho ng'ato ko gocho ni wacho ni ati. That's a different case. Mar ariyo ing'eyo wach maluoro garambe mar jo ajawa ni ing'eyo malero ok ni kiae. Ing'eyo onge kenda nuo. Ing'eyo maler gima ne jama chonego tim nonego gochnegi to kwa support direct onge tiende no dhi ogoch egesa nikech samoro kinono ne pok ogocho kata egesa. It was his first time. Ing'eni samoro ka en kamigochega makata ka joko kobiro to in gi fans ade to in gi fans magi ma munyal in iluongo joma wendo te idhi kama wendo iluongo samoro joma ok iwuoga go koro gini bedo tricky ni chako blame managers as king'iyo jotho no luongo Elvis Kadori giri to Fredija Kadongo madiste bwana yawa samoro ma jomoko be manya tiekruok e projects ma in go gi koro aparo ni nyalo luongo jotenda ka mondo wan gi thumbe manyien maliet to karwa ka ten ang ne rom gi bonsane koso okay luong jetendi jakora mo kaka winjo kanyo no endo aneno ka odhisto to wuda jega akeni ani machung ne kom wanyalo me ano komer kom wawe jatelo ber ai to jatelo to kar in gi manager maber ndalo matin ni sema na pong ya mayin ka lastly noki microphone rone mayin ka lastly kaupulo ni kungi mos jopeny ging'e ni chaki duogo kendo yes ne jo awinjo tete gi jo aneno amoso ne mrembe ilongo no dhisto to wuda jego udisakwa bondo achiel kende mago thum yes achiel kende mago onge ng'ama wuok bondo kendo mago thum to king'eni an brand waketo gweng'wa ok yot dala wakichako penjo kata gi akala penjo koro dhi stoto mana jathumba chiel mong'ere kanyo jomodong nyenge loso ok yot bwana okay okona ni sani un gi projects makali sana yes ne waloso projects kawuono ni thuma trend sani kidhi YouTube kanyo Pia YouTube to nyeng madhi kongo biro malo kanyo dhi biro dhi stoto wuda je tie video ma waloso kanyo bwana gino ngao ya video mara waloso kanyo sane en gi 2 days iwuoyo to anano ko jode dhi e YouTube ni wa manye makoro trend sane no en YouTube dhi e YouTube kanyo thumti kan wagolo lungo ni Nyamwalo odhis to en video no wagolo video mar Nyamwalo en video ma ji wuoyo ahinya ji wuoyo en video ma ji wuoyo ahinya ni thum mamit
Aneno ka nyako moro ni ka. Jaber moro ni kanyo Nyamwalo, mano koro Nyamwalo. Okay. Thum mar Nyamwalo no. Kicheko iti mos mi chako iti mi winje maber. Obedo release 2 days ago. Yeah. En thum obedo compose, en thum mondiki. Yeah. Koro mana golo ka Nairobi ka, ngiso jo Nairobi ni koro antie ka. Iseduogo. Nairobi. Ere kaka trust Misenga nikech iwacho ne jo Nairobi ge to gin cartels. Nairobi ka asebete mang'eny, cartels nitie be joma beyo. Maricho bende nitie. Yeah. Piny Kenya ka ji bede bembe, ji bede joma richo gi nyoma beyo. Joma richo go bentie kama gibere. Piny ka ng'ama rach no bentie kama obago makoro bere. Alright. Koro sani wan gi Misenga, Musa Misenga. En we ma chunye ni thuolo. Kaka na yude. Aneno ko ng'ama kinde wadhi tiyo kode mang'eny kabisa. Alright. To poki lando nwa yanga, irito lando nwa ka koro segi. Mo chako timo kae ni. Ma achiel kuom chako lande. Jo piny ong'e maler ni wan gi Musa Misenga kaka manager makonyango live band ka. Mwase chako timo kae. Mwalando ni. Okay. Yeah. Alright. Adwani bende ikon jo piny gidhi kacha chayanga gi subscribe gi tem gigo bwana idinge kaka iwuok e jo piny bwana. Yeah. Koni go bedo direct kendo. Ne ngata moneno mae kende Luo Nation trending ma ji ong'eyo kamoro amora. Modongo mago others. Modongo biro toko ji. Koro idhi e YouTube timanyo this to ura jigo. Tema to subscribe to watch matin. Ngeni sami watch matin. Omi watch hour. Abe anyalo poka jo YouTube go ge wango koni ura jigo cham 10,000. Dong wachulo rent. Ero kaka itimono. Koro man. Subscribe. Nase subscribe gi moro. Simo mari ngama nigi simo mang'eny. Ma iPhone cha. Nase subscribe gi account mar Omari Nash. Ma LTN. Ngama jatelo. Ok pingi. Ka koro LTN ose subscribe. A subscribe gi kambi. Koro Omari Nash. Dongeni an gi YouTube mar Omari Nash parody cartel. Yes. Kore ka wan gi Luo Trending Nation. Koro angamo kaka ngama CEO ka penji ngata ni no adwa no subscribe ne odisa adhi ta subscribe. Yeah. Subscribe. Iluongo siepeni moko ikone bwana ura jigo golo gimoro kama fine. Uneno sama utimo kamano no to ugero jathum. Ero kamano. Wachomo December. Ne client mora madwa ni this to perform ne. Imanyo this to. Yeah. Musa Misenga no miu namba kaka manager. Mara kako this to be ang na miu. Ok ni ang. Miu mwa mesani. Mondo Musa Misenga buchiu na. Mara in 0704 35 1962. Nying maro this to ko bikelo, bro kelo nying mar M-Pesa. Mano kimanya kako this to. Ikoro gimoro to bro nena. Tidhi yuda. In gi shoni mora, in gi occasion mora, event mora. Kata ng'at madwa ni mondo losne thum. Imanya namba no. Tidhi yuda. Los maro jodi wujo ndhewa tiorwa winji. To mi pesa county. To mopongo wiya ka ng'ama were mamanyo. Ojode wujo ndhewa to makone. To mbene wiya ka. Koro nitie thumbe ariyo no wagolo thumbe ariyo mari. Thum moro nitie na were luongo ni Samuel Kumu mano sipna mabochung' koda. En thum wuoyi kiwinja ni thum no mos. Tibiro yie ni ng'ani bende wero wuoyi. An wiya wero machal gi nyako. Wiya wer ma yes. Samuel Kumu odhis to. Yes. Wo gi joga anamanyo thum. Koro asemi una mar Safaricom na mar Airtel bentie. En 0762 55 71 ano kendo 0762 55 6171. Right. Musa megi mari. En mana kamano microphone ng'eny go. En mana kamano ne jo winjowa, ne jo nenowa, ma Musa Misenga wan kago this to koro kamora mora minyalo dwarowa samoro idwa ni wagochni inyalo manya direct kata inyalo gocho ne namba mochiwo no. Koro mara to en 0740 334 666.
paro ni namba no kigoyo kata dier otieno an amako wabiro wuoyo. Erokamano ahinya Nyakoromogi, ne wan kaendi gi team Odhisto to Wuod Ajigo. Imed parni maber kabisa ni ka in Nairobi galwora mare tidwaro mondo mi Odhisto to operform ni iyude direct kokalo kuom Musa Misenga mabende sane iluongo ne official manager mare. To bende kata kaka sani wan gi festive season idwaro ni ati gi perform maybe kumoro gimor ni jopiny pod inyalo tudore kodgi achiel kachiel. Ma pod iluongo ni LTN iparo ni kacha ni Odhisto to golo thumbe kacha cha gin adiwa? Gin thumbe ariyo. Idhi e YouTube kanyo, subscribe, watch, to kamano bende kakwa nyalo dongo wasani magwa. Med bedo kodwa kendo nyaka wachaki joka kende giwe studio dongo menya kejagere koro giwinjore kanyo endo. Gimwacho no winjore ne jopiny koro wacha wane moko winje jopiny to winje ke chin gi mai koro wacha Okay usejukowa koro wanyalo nyiso jopiny ni dwe mar adek next year wan gi album launch Pesa Ber mari itime Nairobi kama be aparo ni wabiro kawo mari Nash kaka main MC mar event. Anto deposit ubeke taketo ni mana sani gimoro ni ati wayuare kodu bang launch deposit email sani icham January gi dwe mar ariyo wara dwe mar adek koro meduru kete YouTube marwa kanyo wabiro miyo thumbe ka warito album launch no. Alright. En album adhi tingo thumbe karibu 6-7 kama thumbe mondiki maber ok migeze studio ok thumbe molose studio gin thumbe mane wachako ndiko last year bueno wuo maraj ni thumbe mondiki nyaka nuchak wuo ka usiko mane thumbe mondiki. Erokamano Nyakoromogi winjo kako mi update no endo mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakoromogi, mai luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimiluongo ni Luo Talent Search. Jo piny osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Ke omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora tigombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thumbe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thumbe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimobiro temo en obiro miyogi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabe nyaka wagoni giro kamano. Wan gi Yugi mosechung'nwa thumbe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu ochung'nwa thumbe ariyo, wan go Jode Wuod Ndheo ochung'nwa thumbe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. Ati mimi si agency. Ati mimi ni mkubwa sana, mimi si agency. Mimi si agency ulinisa. Mondi yudisikiza tune mar Gen Z mawach kod Mr. Mbalamwezi. D-Star, aboro achiel star, 9 + 3 #. Unajua nini mwaka yangu? Mimi si agency. Sitaki hiyo mchezo bwana. Mimi usikai agency.
to set Gen Z by Mr. Mbalamwezi as your skiza tune. Dial *811 *936#. Tulizaliwa na wewe, unajua quit. Sasa mchezo bwana, mimi ni Gen Z 001. Sisi tunaenda maandamano mapema. Sasa Gen Z. Oteni usiniko LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Nesigana mamulongimani sigandi joluo. Joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyako Ramogi Juang Mikey en kaka talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelonwa weche kuonde ma giwuoke, kaka giwuoke, to bende gi sama giwuoke, to mana kaka gichalo. Yani the truth mita marwa ma joluo. Ikete kanye ka ok ikete Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.